mar mondo mi winja ni to jopiny neno weche ma wayalo ka nade. Caleb Asoka kako neno ni Ruto gi jakom winjore nikech nyocha oneno gi kagi ko jatend piny Museveni kanyakla. Oyo chieng'no Ruto ne onge, nen mana jakom Raila Odinga gi jo apisa mamoko madito mag piny owacho. Mano chechgo ni kamoro neno ni ne ochako mi assignment chon. To bende ng'e ni jakom gi Museveni nitie kaka gisebedo ka gin joma ong'iyo e weche mag tudruok pinje mag Afrika ma ugwe. Maka joma oyawre. Amora ahinya kaka utemo kolo weche. Gima nyako wachno ni sirikal kosiro jakom obro neno kaka project ma sirikal. En gima we cannot run away from. Nyinga en Albanus Onyango Kauk Migori. Erokamana ahinya. Isaiah Owete na mora ahinya ka Ken Mugage Fred duoko penjo ma ipenje go maka joma to gima jo piny nyaka ng'e en ni jakom ok nyal manyo kom mar AUC ka onge support mar sirikal. Pinyu nyaka kuong yie kodi mondo pinje mamoko bende yie kod dwaro mari. Okay? Nyadhi festival no bedo maber ahinya, amora ahinya. Mar ariyo en kwano ma Raila goyo en kwano mantie ong'ala manyime. Jakom ng'ama riek mokalo kendo ng'eyo kako go siasa meke e yo mowinjore. AUC ni to dhi lware lwete. Mak mani tabu ma an go Fred gi VOJ gi Ken. Ni to limbe manotimo piny Amerika ni gi pinje mag jo Arabu. Dhi neno chung' mar jakom nade. Penjo mangima mokalo. Nitie kane poka ng'adi uni Ken. Nitie kamoro kaka no temo wacho. Wach mar limbe gi tudok ma yiengruok. Ung'eyo ni Russia, North Korea gi China nitie kaka gisebedo ka giyiengore siasa mar piny mangima. US bende nitie kaka gi UK nitie kaka gisebedo ka giyiengore kon machielo gi siasa mar piny mangima. Dhine piny Amerika ni jatend Afrika ma bende no yudo thuolo madhi wuoyo gi president mar piny Amerika. Piny maliche me wuoro. Ng'ani penjo kani dobe ni odhi timo gwenyo do jakom ni molo to ne pinje mag Arabu. Onyalo complicate ne jakom. Onyalo complicate ne jakom kwano. Kech koro kwano nyaka gore. Mane achiel kuom gik ma owacho. To kik bende wiwil ni pinje mag Amerika gi gin bende nyaka osiepe mag pinje jo Arabu gi. King'iyo pinje jo Arabu gi kiweyo piny mar Iran, iweyo piny mar Iraq, iweyo pinje machalo kaka kuonde mineno Hamas nitiere gi Jordan gini. To nitiere pinje ma jo Arabu ma bende osiep pinje mag Amerika gi. Achiel kuom gi en Saudi Arabia. Mane gi power mang'eny kendo en piny momeo. Piny machielo en piny mar Qatar. Ma bende osiep ja Amerika gi. Kendo osiep gi osebedo kuom thuolo malach. Koro mae to kane ka jo Arabu nyalo change question ahinya. Gima temo ng'iyore ni nitiere siasa mag dinde bende nyalo wuokie gini. Ne nyalo wuokie gini. Ma king'iyo koro e pinje ma samoro tenore gi din mar jo Salam. Ma ka jo Somalia gi ochungo ng'atgi nikech ing'eni piny mar Somalia ok en piny ma inyalo pimo gi piny Kenya e ohala mar e weche mag diplomacy gi. En piny ma samoro king'iyo kata mana weche mag kwe gi gik mang'eny ni piny. Koro king'iyo mae tibiro yudo ka piny Kenya kata doko ni jatend piny William Ruto nyo wuothe pinje gi to magi gin pinje ma pod gi control piny mangima. Gin pinje ma kowach king'iyo economy king'iyo dhi kata mana Uganda dhi kuonde gite ibiro yudo ka jo wagunda gi lwetgi nitiere e gigi duto te. Koro miyo mae biro luwore gi kaka gi play card. Taparo ni jatend piny William Ruto bende gima wi kik wil godo ni kaka wawacho pile ni gimochuo e wiye. Mae ema dhi bedo yiero mokwongo ma William Ruto kapo nono jakom ok oyudo gini to dhi bedo no yombe nikech koro magir sirikal. William Ruto nyaka ne chak chung Eldoret North MP nyaka kawuono mobedo president poko yombe. Koro sani ochwalo jakom kata jakom en candidate mare. Jakom candidate mare. Mae ema dhi bedo no yombe mokwongo mokapar ni kokae lake to timie sinani ma William Ruto jatime cha. Okapar ni dhi bedo ni mayot to bende ng'eyo ni weche mag diplomacy mana kaka iwinjo Kena wache tawache kacha ni Russia gi China bende ng'iyo interest margi to piny mar Iran be nie gini. E piny mar Iran bende nie gini. Koro biro luore gi kaka gitugo kadi. Koro luore ni kech ing'eni Amerika konyiso Uganda kuom ranyisi ni wan ng'at ma wacho ni udhu support en Raila Odinga to gintiere ga gik mabire bang'e ni ka ok support to nitiere consequences. Tiende ni tudruok magi bende pogore. Koro luore ni to kid China
gi China gi Russia to ga America gi pinje jowagunda gi ere makoke lach kata matiende ogawore malach e pinje Afrika gi. Duoko ni kae en ni ng'iyo ni pinje mag osiep mosebedo kind Kenya gi pinje Afrika gi kata pinje Afrika gi to gi jowagunda kamoting'o European Union pinje mag European Union gi iyudo kosea thuolo marabora malach ma samoro loyo influence mar China nikech ing'eni China sani odoko ni en world major power lakini koko biro kore kodongore koro samoro nyalo gwenyo gi matin omiyo jakom nigi advantage nikech ipenjori ni to dine jo America ok dwar jakom ne chalo nade to duoko mar mano bende iyudo ka samoro nyalo tenore gi kaka nineno kaka yiero nja no dhi chien ka erokamano modong itieko gi wiyi